Pacho kaendi koro ikwayo mondo lamne piny Kenya kaachiel kod jotelo mopogore opogore mondo gitim campaigns e yor kwe kendo mariwo oganda duto e pacho kaendi. Jafwambo marwa Jesse Omondi nigi mathoth. Kweth jodolo hedin mar Mowaro Israel okwayo oganda omeda nena siro telo mar Ker Uhuru Kenyatta kaachiel to kod winjruok manoketi e kind Ker Uhuru Kenyatta nogono kaachiel kod moluor Raila Amolo Odinga. Kotelne kod Cardinal Moses Otieno Rachuonyo mar kanisa nogono, jodologo wacho ni kwe mantiere piny omiyo dhano bende nitiere kod kwe e kind chunygi ka gidwaro mondo koro jodolo mag dinde duto olamne jotelo kaachiel gi josiasa otimanena siasa no e yorno mar kwe mariwo dhoudi. Walamne sirkal makawuono modit kod President Uhuru Muigai Kenyatta kendo wagoero kamano ne migosi Raila Amolo Odinga kane giketo handshake kwe obede piny. Wawacho nang'o? Koro kwene mwabwaro nobedi walamnegi mondo ka gidhi e campaign Nyasaye omigi campaign mayom mar riwo dhoudi kabila mopogore opogore kod kanise mopogore opogore. Ne jodolo magwa obed an Cardinal mar Mowaro Israel, obed jadolo mar Catholic, obed jadolo mar Seventh Day Adventist, obed jadolo mar Power of Jesus around the world, obed jadolo mar Full Gospel, wariuru alam ne Kenya mangima mondo election year Nyasaye mondo gwedh piny. Ka ok kamano kwaloro mwakani Nyasaye oting'u malo. Agwero kagilose nyasi mar kiche log tiche Mowaro Israel mayudore oriwo gwenge mag Karachuonyo. Jodologo mawuok e tunge piny ma Kenya olero ni piny owacho gimor kod ahinya gi sani ni mar koro oketo yadhe manyalo geng'o midhusi mar COVID-19 gino manyaka gi sani koro miyo gidhi nyime to kod chokruok mag lemo e yorno manikare. Katika hii janga la corona ambalo lilikuwa limetukumba sana, hatungeweza pata nafasi ya kuomba. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunahofia uzima wetu kama wazee. Na Mungu amefanya vizuri, akafanya serikali ikatufungulia. Tunaweza kutana, tunaweza omba, tunaweza fanya shughuli za kikanisa. Kilichofanya mimi Ogwenyi Were nitoke kule Mumias, nivuke mito na mabarabara, nivuache makanisa mengi kule, ni kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu iliyoko ndani ya wokovu wa Roho Israeli Oriwo Mission Headquarters. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee kuinua kanisa letu, tuendelee kuinua dhehebu letu ili kazi ya Mungu iweze kuinuliwa juu. Mano mokwongo piny osebedo matek ka ok ne wanyal nyalo, to sirikal osebedo kaka ogai makonyowa kod paro mosemiyo wawuotho ka warito chik mar sirikal. Kata bed ni korona nyo nitie, to Nyasaye osebedo jaka korwa moritowa nyaka ochopo kawuono pok waneno rach moro. Nyasi makamano mabende koro notim kod mor ahinya to kod wende ne otimiyo rowere jiw rowero mek talanta mekgi mano kaka mag wer kendo ne giyudo mich e kindeno ma alam mabende koro nitimo seche ma jodologo to pod omedo kwayo alam makende ne kanisa nogono mar Mowaro Israel mondo koro timnegi e piny mangima. Omiyo wagone Nyasaye maduong' erokamano kuom sirkandewa machoritowa machotelonwa maber machomiyo wachung' kodwa kaka jowa mochung'nwa manchalandonwa weche mabeyo mondo mi wabed motang'. Agone Nyasaye maduong' erokamano kuom chopowa ka wantiere ka waher Nyasaye, waluor jotendwa, waluor kanisawa, ng'ato ka ng'ato ritire kaka samirito imirito ngimani, to ka ichayo ngimani tibiro potesa maisha ni nikech ng'at moko winjo wach nyaka ngimane ng'adre. Kamine madongo kod matindo Nyasaye oritwa to maknwa masiche mag piny mag tuo. Mae gima wacho ni Nyasaye oritwa, Nyasaye mondo oritwa, orit Cardinal marwa kod jalupne gi jodolo gi duto mondo ta Mowaro Sahel obed kod kwe maduong'. Mae gima dakwa e nyim Ruoth Nyasaye ni Nyasaye mondo timnwa. Ne Lolwe TV, an Jesse Omondi.